di sorwa kolepe aode chunyanya igije ni nyonga katoni chungo yako sana mubeni aongera seje misiko yo mumba para iworodira ewa kodika ikomoro maka soda na madodonge na bilaweni jakni madodonge wala okodi saregi emopul nyagi mapogoge kuonu wangwenyo mo weyudeta okodi bata gidot boga gimeri keloto ino nega donge dato ejuri kadino negi donge dikori chenoya adamba manyi mali jaleoko nawer nade pimo gidoga tama simbanela wa maringa ido nyake biyen biyat kaide kurona yude kuondrai bin karango simba mayombo lingorita uwinya duse wanga togi nyingi auka uko yat maido duagore epi kalware nyandike anono Tieno mora Ebio chola beka bonjo koda Likoni feri donge wabae kodi Noma koleta merine taya kanyate Nyaimbola somos kanyajo loka Ujue simat vie kosuko nega Iya mwara kaneno baso chakongwete Kidong mumbasa nyisani biro karango Monda kanalia Odi hapa. Karibu. Hey. Jaduong. Nade. Inade. Karibu. Kamano. Idi mabe. Adi mabe. Inade. Karibu. Adon wago mbaka ka matin. Ingini ji osebedo ka gomba winjo kendo neno ongwacho midule. Ate masego mboka moda neni anana ka kiber. Ilo wero ongwacho midule. Mai. Mai joramu. Kare podi ngima. Ne kaka timo le chi. Adeno. Aber. Jaduong podo tegno. Winjo kanyosora. Inyariembo ndiga. Gitutura. Anyalo jo gituri. Okay. Turu tanyalo bi. Ero kamana inya. Kuro amba wacho no bia limika. Mar mondo mi wago kuka ngeni un jogo e komo bende no loso sigana sana. Kamano. Kamano. Kendo apa ni nyalo mana nyiso ngat ma neno wa gi kinde ni adieri wantiere e county ma Migori. Wan Rapogi. Lakini akiani wan Rapogi kar kanyi. Kasto be inyiso wani madala ni adier. Mai kungwachu bedole. Yes. Mowadi gutieno. Machore sanya sumbi. Yawa mai dala na. Ero kamano. Kuro kai ne wakalo Rapogi Center. Wakalo center moro ni Rapogi kacha. Kusoma chulungu ni town. Macha wengine wan mai mwana ni town. Ka town jalo na. Vaje town. Donge grofa ni. Yes. Kama grofa ni tiyo kudonge duo bo. Ero kamano. Ero kamana inya. Kuro kai village ni lungu na. Mai ni katino wa.
Sublocation. Katieno 1 sublocation. Ero kamano. Yeni koro kigolo gudu kama koka jineno wangi ni ma ongwacho midole. Aketo kamano. Iketo lu. Okay, koro. Ma indi chenro ni luongo ni ng'e jothumbewa. In achiel kuom jogo eko ma iyudo ka ji samoro pod ok ong'eyo, ahinya jogo mano ong'eyo Kasongo Polo Menyo to gi Migori Superstars. Nitie jok ma samoro penjore ni kopogore go Nyanga Chiyo, bende nitiere ja Migori Superstars ma pod ngima? Nitie ma en achiel kuom wan Ongwacho Midule. To wan gi ng'ato ni Peter Bondo kok jawelo Bura Wendo. Eto dak Siruti ka. En Siruti ka. Kamano. Okay. Wabro lime chieng' machielo. Kata kamano sani kapodwa pok wabet piny, kita neno kirwaka mondo wago mbaka piny. Ni inyiswa ni to nying mar Ongwacho Midule en ma ene opande koso nitie nyingi ma kane jonyuol onyuoli to chaki? Ongwacho Midule to ok ne opande. To nyinga mar opande ni luongo ni John Ologi Dibuoro. John Ologi Dibuoro. Ongwacho Midule no akanyo. Mata kijuthu mtuch gwe kori okao. Ngama chaki. Kasongo gene mutuguri no Ongwacho Midule. Nyaka be ni nitie gimoro mane timo ma dwa chalo gi nyingni. Gima ne timo kane wachako ni koro watiyo. Tachalo ng'ama chamo rabuon mar Ongwacho. Mera miel mapek mapok nodwaro. Si puap mi owuoyo. Koro Ongwacho. To Midule? Midule to koro kadok kama makete kika. Aneno ka pod in mjanja kabisa. Ero kamano. Ing'eni nitie wer moro kama dwa ni onjna mana matin eka jogi ong'e adier ni awuoyo go Ongwacho Midule. Wer mani wero kendi iluongo ni Pi. Mary Teresa Dhiambo. Yes. Midule gocho Ongwacho mino tieno. Uriga kinyi wer na wita oko. Sigunyo makaseche madhisora kolepe. Haole chunya nyare gijeni nyonga. Lindiriti. Katoni chugo yago sanamu be. Lindiriti. Haogera seche misiko yomumba. Para yurodera. Ang'ombe no kutieke ni yo Mombasa. Uwacho mani yo Mumba. Beat ne nyalo yomba. Nitie gima kon dupatielon. Kiluongo ni Mombasa. Ukali. Tiywatie jomiel. Uchako machielo. Aneno ka indika dala ni kaendi ber. Kiani mae od mikai tinyalo nyiso ni ute mwaneno gi eki ma od ng'ako so ma jikon to gik makamago mana mapiyo piyo. Ma od Astoguta. Miwero. Jabere cha. Mubede tie yien. Tote cha. Toto. Neno kuting'ore malo. Podi dende mana ni toto. Jo to dongo biro ira kotin to wati kode. Ko wiya wil gi toto nang'o. Kamano. Kawadhi kacha mane od Buda maduong'. En Mombasa. En Momba. Kwadhi kacha mano Buda matin. En ka. En tie dala. Kwa biro ka. Yes. Maka mitedi. Ma jikon. Kamano. Kamano. Don kora mor. Aneno ka kopogore gi pidho rabolo, bedo gi jamni. Chal ka gima uwang'o matafari. Wang'o matafari. Waloso go sendi moro nikech kinde andala donga ti. Yes. Koro ka nywaso lo nywaso. Tawang'o matafari. To koro kata iwang'a gi siling 5 takawa. Ikawa do. Kama kanga yudo mao. Kamano. Aya, akura adwa ni mondo wabed piny. Wago mana mbaka matin. Imiwa sigand Kasongo Polo Menyo. To imiwa sigandi in kaka Ongwacho Midule. Donge? Kamano. Aya koro nitiere gimoro kaendi ma ahero ga penjo ji. Mamiyo samoro wang'eyo jathum. Ka Ongwacho Midule gi nyingi mane wacho cha. Inyalo miyowa nonro mari matin ni to idongo kanye to ere kaka niromo gi joka Migori Superstars. Erokamano Kafaya. Kenda yudo ke ng'ama ber kare wi ler. Legi mipenyo no kama din mabe okane pachiki ok ber to kidwok. Jogi naromo go. Nan osiep ng'ato ni Jono Tonde kaja kich. Kiwiro Boys. Kiwiro Boys. Atiyo go.
To sama natiyo kode kaka iwiro weya, to Kasongo en omera, ojakam reri, an bende ajakam reri. Koro gin gidak Suna, an adak ka Nyamkago. Yes. Koro osiep notudore e kindwa ka gomera ma Kasongo. Kaeto oywaye otera bad neno. Kwa hivyo kanye michake tiyo gi joka Migori Superstar? Kanye, achako Migori Superstar achako tiyo go 77. 1977? Mawilo kise kendo? Mana, tuta kendo 76. Tuto yudo 76? Tuto semi nyithinda di? Ma ng'abuodhora nyuole nyathi makayo kar 76 ka. Koro ene wuon odni mosegolo dala? Nyara mana kuongo nyuolono, to nosenyuom. Nyasaye kuongo miya mna nyirigo. Nyasaye ne jambadhi omiya ma iri. To kutugore, kuko miya nyithindo ariyo machuo. Ahero kamano. Sawa sawa. Koro seche mane donjo ka Migori Superstars ne yudo jomage? Migori ka adhi ayudo chieng' denge. Okoko kirage otolil kwan gimi yudo. Ayudo Ajuso Keko Dianga 444. Yes. Ayudo Nyango Jamba Kekunji. Jamba niko jamba na. Achiwo Gomolo. Ayudo ng'ato no Ginga Jobera. Ayudo ng'ato kanu Maro Faisa. Mari. Mari Bulgaria, Janyasuku. Ayudo Koko Kirage. Ayudo ng'ato nugur koga nyakwara nindo kwese. Bitwa ayudo reka mitaba tuchi. Kuro anto ana dhir gi ka gisechako. Kuro adonjo chieng'. Onyanga chiyo no nyisa. To kuro sama ni donjo no mi tich mane? Ang'o mane timo? Nawer. Ne iwer. Nikech wer mi onjo nwa ni. En wer malich ahinya. Tudung nwa ndike. Andiko kenda. Ibiro miyowa kaka nindiko wer. Kata kamano kopogore gi wer, bende nitiere gimoro ma samoro nitimo, nyalo bedo go gita kata samoro ago bes. Gita beni goyo? Kugine ahinya to kakoro chacho to kuro adonji bes akonyo. Ago nyaka sani, anyalo waro jabe skul. Anyalo timo. Okay. Tiyo gi Kasongo polo menyo ne chal nade? Udu ka iera. Kasongo ne tiyo go ber. Ne onge mibadhi. Sindika ng'ini ema ji kethore. Ema ji gondore. Kasongo ne onge mibadhi. Uchieng' ni onge mibadhi. Onyaga Jamba onge mibadhi. Bondo kok jawelo uda wendo ma wan goni. Jogi ne onge mibadhi. Koro ne atiyo gi joma beyo, makata ka koro gitugore ni githo. Band man Polo kuro no bo band maduong' ni ji odhiye mathoth. Ojini. Iwacho ni jothum mano osetho loso band maduong' Polo ku. Polo ku ji goyo thum pime ka kolela gene go wino gene. Ipan thum ma kuro oywak na, weno oywak maber. Ole ya. Kane idongo ka in kijana e gweng'u ka, kapok ichako weche mag thum, bende ipare wach moro ni sieng' moro ni bed jathum? Bende ineno dalili no? Neonge kata wiya. An nang'e mana semb dhok kikwayo. Kaeto abedo dereva mar tinga. Dereva ni be abedo dereva moro ma jangli ma onge kata lisen. Misombo go niang'? Mapura puri puze ndalo no sikul ne nikani. Rapogi high school ka. Nikikelo tinga moro. Koro mna puonjora tinga no. Koro natimora kamano to kare thum biro. Thum kako biro pimni. Pimna. Thum nobiro mayore. Ne an gi ot. To ng'ato ne lima kanu otonde ka jaki. To biro gi gita to weya odaka. Koro koweya odaka ta mulo ng'ut gita. Kare gini dongo kuoma ka. Kaeto tonde dhi hera. Koro hera mohera goni. Koro wiya ochako puonja kaka indiko wer. Upuonja kaka indiko wer. To kokoto ni mondo awer, tabagni ajoge ma to kare okonya. Okay. Konya ma koro alokora jathum. Kwa hivyo ndiko wer, ang'o gini madwarore mondo mi ng'ato ndik wer machal gi ma samoro kaka koro wendi ma koro ionjonwa ni? En pod omit nyaka sani. Kata higni mabiro pod biro kaka pod omit amita. Ang'o gini madwarore? En rieko mane? Wendni, wer kidwa loso, mikoro ikori ni dwa loso ne ng'ato wer. Ibedo gi ichoko weche kiseyudo beat. Weche michoko gi, iketo gi
kadwa wero jahera tieno to kende timanade yolando iwinjo kidhi kamano to weche mitimanade no iyudo kaka frame iyudo kaka frame no puonja kamano koro kapok ichoko weche chandri ni loso wer ibiro loso wer manumu kwa hivyo nyaka ibed piny mindike nyaka ibed piny jathum ok nyal bedo maonge gi kalam mowuothogo gi buk moro mokoyudo wach moro to ndiko ing'eni ng'ama osebudho thum ma kata ka ing'iyo kit jok ma samoro maybe osekalo e lweti e weche mag thum nitie ma samoro nyalo wacho ni puonjo gi ndiko, nitie ma nyalo wacho ni puonje go gita, nitie ma wacho ni puonje wer composition kod gik ma kamago king'iyo sani weche mar ndiko thum no thoth jothum ma sani wacho ni thum juogi thum nyalo biro ni e stage thum ileko ere kama maru ne yudo ka wuok ahinya an mara bende lek ne an go ka leko thum ma leko ma dhi abedo piny ma ndiko gino to wang'a onyalo rwenyi be kang' ochako ipare to chako lali to koduogo to duogo chuth to gima nokonya totono ne akone ni kimakna wendo nang'o achiwe kata koro toto ni bokonyi kamoro weche thum an makna gini chal na tep ka koro kochalo tep ka apeni gima nandiko chak ifweny nago yes asomo to werona kaka ni weri cha akonyora mano yo mana konyora we mana mayom kama kwa hivyo jothumbe mowacho ni an thum biro na stage mago golo thum manumu stage kamigoye thum cha to thum ni to ani kure to thum en gima nyaka ibed piny mi nwang' ni tidwa lose ni to chomo kacha an kadwa weri dwa loso ni wer tabedo kodi piny timiya gik kaka aloso ni gino tifilo na form no tayudo beat no taluongi ni Kafaya bi winjane gini kachomo yo yes tapimoni kana kibuojo tang'ino mit okay wabiro duogo kanyo kata kamano nitie gimoro kaendi ma iyudo ka samoro changanya gaji Migori Superstars gi ndalo cha ne yudo ka ji wacho ni Migori Superstars gi joka BV Band gi joka more gini ema ne wiko e kaunti ma Migori ni kinde no piem mar weche mag thum ne chopo nyaka kama nade nikech ne nyalo chopo samoro ma iwinjo ka ji wacho ni jothumbe lawre piem mar thum to ne nitie to gima pod adagi nyaka kawuono jathum nego wadgi to adagi nano onge kech band ni ka en Migori Superstar odak Awendo to Vivi odak Migori to recording wadhi mopogore opogore ng'ama ne producer manorewo ji te ne en Oluoch Kanindo Fares Oluoch Kanindo ema ne tero ji recording te koro gima ne kelo wach madichand wachni kana ang'iye to ok nane koro loso wer ne piem no ema ne ji kedo go mane piem ka ng'ato loso mamit to ng'ato be ang' tucho gi mamit mamit ng'ato be tucho gi mamit koro mamit gi ne konyowa kendo nwaneno ka wan gi konyruok kabisa kamano koro adwa ni tiyona gi kamera ni man kani koro sama walose ni ibiro yudo ni nitie jok ma samoro gombo mar mondo mi ging'e ni to dibed ni Benga tho king'iyo gi in iwuon kaka ujoma ne ochako weche mag thum mag Benga gi Ohangla tieko Benga penjo penj mamit manyowuoyo Ohangla ok nyal tieko Benga to jo Benga modong' ema tinduti machal kodwa to ng'ama mak lwetwa mondo miwa masinde mag tich ema onge nikech jo Ohangla gi en kono dhi weri Kafaya ng'ini jo Ohangla kokoni dhi weri to weri otucha tucha gi gige matucho gi stage go ng'ano dhi weri to wer mok chom mok udum to maendi nyiso ni kare ndalo mane uwiko cha
ne ok utiyo mariek mar tiego jomoko mondo chieng' moro obio oket benga obed mo strong, nikech dine bed ni nitie jomutiego manie hika mar joma sani go ohangla gi, benga de sani koka ni makod ohangla kama. Manyiso ni wuore puonjo ji thum do. Kama ipenjo no to kama deny sasa. Mondo agol nyathini miti jothum go ne jonyuol ok dwargi. Nidhi golo nyathi ng'ato nidhi puonjo thum. Kata ne nyathi dwaro. Kata nyathi dwaro. Ong'e mane en nyathi itere mon. Itere chudi. Jathum en ng'ama nokone lania. Nyathi okuyie. Okuyie to abe atemo gi ji ajosa apuonjo ji mathoth. Yes. Kwan na moko kuom jogo eko mokalo e lweti. Kachako gi ng'ato nodege. Achako gi ng'ato nongolo Otieno Selele. Mago jomower. Mago lot ka mower. An gi ng'ato kano negi Samuel. Mano be mapuonjo. Yana puonjo gi mang'eny. Oriru Nyaguok mineno kani. Oriru Nyaguok. To koro nowadwa wan go meot ka. Wende bende kinde thoth gi moko kanyo go apano a kuondegi. Okay. Kamano. To kani donjo ka Kasongo, nitie gimoro ma Onyanga Chiyo nonyisa ni Kasongo ne ok wer. Owacho ni adieri. Kasongo ne jaridhi. Gita. To gima ne oheo wago. Waloso losa wende matho. Toko kata bath rekod. To nego mekwa te. Manyiso ni nopeke composition. Wiye ne tiyo. Kasongo ne wiye tiyo. Okay. Onge ni kia nang'o ne wiye tiyo. Bende thumbe ok go ne ago gi yath. Onge. Ne onge. Onge chieng' moro mowacho ni un kaka joband kawuono wadwa dhi limo Dr. ng'ane. Kidhi lime tidhi limo Dr. Mamari. Dong na winjore nung'eny Tanzania. Kafaya. Miriambo. Jathum wuon ndiko werni. Yath. Mana yath thum. Yath thum. Los wer motegno. Nwang' weche misoyo wer. Nwang' kaka idwa beatni. Itime nang'o. Okay. Kapok wakawo break, nitiere jothumbe masani endi goyo kata ohangla miwachono. Achiel kuom gi wuok e gweng'u ka. Iluongo no Koth Jarapogi. Kijana maber ahinya. Donge. Be ineno ka samoro kata mana compositions mage donjore gi gima en thum ma samoro bro budho kata higni 20 gi wi. Kijana mokothni ahere kaka jaduong'. An pok awinjo kokoth oloso wer madwa chalo gi wend wadgi. Okoth otuch gi beat ne kende wuon meno. Gidwol maduol Okoth kende. Mana dieri. Wuok dongo yombo jowadgi ka. Ing'eni gidhuro kanyo wuoyo. Thuro ka gidhure. To Okoth wuok. Kech Okoth nigi beat ne wuon moloso. Kidinyo ka wende gidwonde no. Okay. Jarapogi to dhi. Odhi go thum. Aba limo. Onyalo gowe mabor. Odhi tiyo mbele. To be gibiro, be nitiere moko masani biro kata mondo miyo osum kuomu paro, kata kaka indiko wer, kaka iloso beats. Ato to kane ka biro. Onge mabiro. Okay. Moro se biro koso ging'eyo. Mondo adhi ago kode ohangla. Moro se biro. Mera, koro ka aidho yath achako adugo chako aidho yien gi e tiende. To kuma nadhi eche. Adwa lose nang'o. Okay. Sawa. Koro aparo ni nitiere kaka wabro go mbaka mathoth momakore koda okenge mane ukale mar mondo mi utim composition gi recordings. Kasto bende wabro go mbaka mathoth e wi kaka jawer ma jathum. Gimoko kuom wende mane igolo. To kata mana pesa mane iloso kinde no endo. Gik mabeyo mane ineno nikech ing'eni wacho ni jothumbe chal ni nuloso ga pesa mapek ahinya. Waloso to ne kethore. Kete mana kanyo. Bas Jakora Mogi wantiere kaendi kod Ongwacho Midule. Jaduong' maneno ka pod machachari ahinya kendo otegno kendo miyo mbaka maler maliw kabisa momakore koda weche gi eki mag benga. Kete mana kaendi
Waduogo bang' kinde machuok kende. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Asa dema ka design cha. Anabiro mana cheko nyako chizi ka be no yudo daf mo mana oro nega en angos ne cha. Ingene ya oro pes mang'eny. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Rapar masira e bur mula ma Abimbo. Gisewinjo gimotimre. Malo kuma wuon paru tiega. Buro muomre gi ji. Pod en kiondko e chuny anyuola manowito wedegi. Aseparo na adhi labo. Abe chandro malich kama. To kata odoko ni masira mag kuonde kunyo mula weyo midhiero, fuok kod rem e anyuola. Ana wuok mang'iyo kama nantie mayudo tinga. Katiyo kama na kunyo kama na ber kama nwatiye. Kanyo nurwenya. Jokunyo podo timo sinani. Wana bimbo kama chiemo gi beshen, gi nyundo, gi gonia. Ang'o maduoko gi e bur mula? Tudri gi jafwambo marwa Efi Nyakidi chieng' ngeso gi Jumapil kokelo ni siganda dhonde mula ma Abimbo. Awakodika ingo moro maka Sadada patodonge da bilaweni Chakdi patodonge wala okodi Sarege ya mokula gima pugoge Kualwa kwenye mo weyude ka okodi Patake tot pugani meri keloto Dito nega toge da toe juli Kadito negi donge di kori cheloya Baka chimalinjo leo ko Nawe nare pimo gidoga tama Sibadela wa mariga ito jekeviye Kanyo Kaite kuro na yude kunuraya Tinkara gosimba mayombo lingoita Uwija tuse wang na tongi nyigi Hauka uko ya twae dodo magore Epi kalware jan dike ya nono Kanye mana dwani mondo mi yambaka ni Ere gima ne kelo ndiko ni endi ne Simba Olawi Yani chalo ngama tembe oluori Kata gimodong ni en mana tho Nikech weche hera Yen midho malo auka dwagori piny To king'iyo piny bende nyang Nie tie nam kanyo endo riti Maendi ne en composition makelo picha mane. Manyiso ni wende ni endi ne itemo wache ang'. Wende ni ne ubiro na gi ngerni mathuth. Ne en ngero mathuth. Samoro ne wa kamoro ni Kisauni.
wadhi ko thum gotieno. Kane wagike dier nam e feri ma Likoni. Mombasa. Nyirigi nogore e pap e feri ka. Nyako mar wendo nadhiamboni. Negi kanyo nyaka di. Nuwuok kanyo lweny mapok naneno to koro ka nadhi apenjo ni to koro dinanyumra pig cha. Mabondo kokni be manogolo lweny kuom. Kwa hivyo maana gima dier. Nana dieri. Ni lari. Sipwap nyowuoyo nono mapaya. Adier? Kore maweni odhi obiro ni? Maweni nobiro na. Uninda mokwongo kwae gocho. Adhi anido to kinyne. Ang kachaka anido taleko wendeno. Tandiko kamane kama nakwongo ndiko. Nyako ni kanyo? Nyako ni nyaimbu malawendo ka. To notiyo gi jopot authority. Nobiro mielo. Nobiro mielo. Kucho gipogore gi makaro kama beda ching. Kucho ka gibiro mielo kama klap kama watiye. Gin gi mesni gi yorgi. Gibiro kata ka ginyira bito gine mesni gi gidhi gikikire gi joka. Koro makoro sama wago thum. Koro ang'iew ne soda. Koro ilaro wach soda ma madho ni. Elwe. Oh no, ni nyiew ne soda madho. To iliso matini wene. To dong na diri. To koro nitie wach moro kanyo mitiyo godo e wendni endi ma thothne wawinjo ga mana ka jo Ugenya kata lego matiyo gi wachno sigunyu. Sigunyu. Sigunyu nigi tiende. Sigunyu en gima ber ni sasa mawinjo ka dendi yudhore. Ochalo juogi. Yani gicha ber ni makinena nena kaka Mune gichikri dhe make. Akia ni nyalo timo na. Sigunyu maki kode. Winji ka pachi yugi kire te. Niko tamata joro. To kata ka ng'ato dwa dhi gi dheri machalo dhera makonde kande. Yes. Winjo ka gimoro ipapa kisegik ni koro kata karata oge dhera. Ji otho. Ji otho. Kaka ni sigunyu. To ang'o nokikende? Ndalo cha nwabage ni kaguyo. One poki gine, poki amwani dwa kende. Poki ama olimoda nyogi. Ndalo cha ne pod wabage ni abaga. Inemo ter kuki ang'o. Aya, isebet piny ndiko wer. Ng'eni ma koro wan e tielo mogik wadwa tieko chenro ni. Ibet piny ndiko wer machal kod ma. Ang'o gini mane okale kapok udhi e studio mondo koro idhi rekod wendi ni e bwo band? Gik mane wakale kane wasendiko wer ne wabedo piny watimo practice. To practice watime bang' ndalo. Kwasetime mochiek to waluongo Loch biro winjo wer. Oa Nairobi? Oa Nairobi biro, ne wadaka wendo ka. To biro winjo wer, to yiero wer. Wer moyiero no ema odhi rekod. Ok ne thogo gi agoya matinde kiwinjo ng'ato go machal gi mar ng'ato Loch goni ni man ng'ato osegoyo. Kaka notiyo kod. To ndalo cha dong' simo ne onge, ere kaka ne uwuoyo kode mocho owach ni koro udware? Simba runda ne moro ne nitie. Mani rundo tidi ibole pesa. Ibole siling mane chama sendi techa. To kigoyo yudo koko maki onge? Koko maki? Wachalo sendi kendo ang' ichak imanye. Okay. Koro biro. Kose biro to winjo wende ugi. Winjo wende wago. Koko yiero ni ma udhi ubu rekod. Maika. Moyiero go. Emomiyo wende ne nitie motegno. Yes. Kore kupango wuoth udhi Nairobi. Kore kupango wuoth. Wuoth no be en momiyo wasendi. Wuoth no be kosedhi wadak Nairobi. Wadak kamoro ni Swanga Lodge. Swanga Lodge. Wadake mang'eny. Podi mako nyaka nying lodge manudake. New Swanga Lodge. Kanyo makoro ninde? Kanyo mwaninde to kanyo be mwachiemo to kokinyo giko kinyi. To wadhi High Fidelity mamalo kacha cha. Ndalo gi nyicha yudo kolos ni Andrew Crawford. Kanyo mani studio nitie mono wagoche. Yes. Koro donje e studio. Koro donje e studio. Uchako wer. Koro wachako wer. Koro jomichako go. Ichako gi joduol ma wer.
Mano po gichako record. Podi manyo duol ka kuneno manyo maka. Koro duol number 1. Lago chogwacho minuti eno. Number 2. Lago chogwacho minuti. Kamano pok duol go te. Tena, alto. Kaka gin ang'wen. Soprano ginigo. Kaka nwate. Kore ka to ere ka gima ne timore ka samoro wer kaka nondiko ng'ato owacho wach moro mopogore kata duonde odong'. Mani rucho. Chako manyien. Ichake gi tiende. Mano koko ni ba ng'ato ba were dieru kanyo. Ikete ichake gi tiende. Manual ni tite. Upogore gi track. Bende nitie chieng' moro ma samoro ne usedhi e timo recording ma uduogo ka samoro wawacho ni okutieko wende te nikech gik moko nokethore ma ok odhi kaka nupango. Ne wasetimo ne mato no yodo wago nyago jo kaka ne wano. Chieng' moro wuok ka ne wadhi e recording. To producer moro ne nitie ma jambadhi. Koro wadwaro chulwa pesa chuth. Wago record achiel bath wer. Koro wadwaro sendi. Ne ok omiyo ma pesa ne mano buk go studio no rodhi nono. Wabe wachako wayudo luochi ndo chako tero wa record. Kaka watimo. Nitiere moko kuom samoro ma ne wago mbaka gi Onyanga Chiyo to. Napenje wi wer mar wer moro kaendi to nonyisa ni ne olos nikech producer nochamo pesa gi. Tim ni oseneno. Achuso mino yera mal gindu ke godenga walosi. Uyicha da kupimo ga yweria wagigi kare wachango. Uliktiga go banda moko no wora inya ka gweno puro. Upok pumbu. Kwa hivyo maendi ne utemo ba wach ne producer. No ba ne wach. No chamo pesa u. No mawa. No mau. Kuru no bechuni. To record kure. Kuru kwa kan. No record kama chielo. Wadwa record no kama chielo. Okay to kuru kwa timo ni watimo ne mna ngama chielo. To gini kano winjo be no duogo wuoye. Uduogo mo ywalo ate piny. Uduogo. Iwade gite gichwere. To dhi chwere to mato sendi mowe piny kadi. Okonya ko yo ma do telo. Okay. Koro ko wuoye weche mag sendi. Thum okelo ni ber mage momakore koda weche mag pesa minyalo wacho ni pesa mana yude thum kano wadhi kama kata kano watimo gine recording makama na adhi anyiewo godo magi kata timo go magi. Ero kamano ka faya. Antum anyombugo aneno dhaka neno go. Yani go gi nyithindo. Tum thothne tum keto rema rach. Makata samina gue. Joma koro donjo angla gi. Gigaga tum to ong'ini to dala ne dhi bet nade mbele ka. Mbele thumo yugno. Ka okiritori. Thum bungu maduong' ma ka okiritori. Tibagi. Thoth gi chwe wasumbini. Ok nyombi. Nikech raha. Koro kama koro tien. Ato ko puonja ni kigo gimoro thum. Bed gi dhaki bed go. Bed gi liechi chiemo no siem ni machaka ng'ane ne go thum. Kaka koro wabire dala ni. Kaka koro wabire dala ni kudongi nene. Kuri naka joka ka bedo kacha cha. Yes. Mwenye sayo umeyagi. En nyaki rite thum ka okirito nyaki hinyiri. Okay. Mero kama na hinya. Kiwe ke weche mag jogi intiere kod monadi gi nyithinda di sani manya sayo mi. Sani dako ni algo gi nyithinda beriyo. To kuchane gi nyithinda 4. Odalo matin. Kuro an gi dhano 10. Pero mede 4 kaka kachiel. Bido kidong be atem. Aber. Mono nyesayo gwedhi. In Father Abraham. Kamano. Okay, sawa. Thothu awinjo ka ywak ga ne producers. Kendo gi ywak ni samoro nitire gik moko mane nyalo miyo pesa nyaka ubed jomoti marom kama
kalure gi tiju mag thum mane utimo. Uto gino kenge mage mane ukawo mar neno ni tiji mitimo gi wiyi inyalo chamo nyaka sani maonge gimoro ni samoro thumbi mane gocha nitiere kaka ni ndikori gi ng'ato ma ene mochame nyaka chieng'. Gini nwatime kendo nwandiko gimoro nwandiko commission to ok yude nyaka sani nitie iluongo ni Music Copyright Society. Yes. Ikono ni pesa nitie. An pesa no kanene akia kata nyango gene to yude. An pok na nene. Pok na nene. Koro gamba gima pok na neno ni udhiera. To entie. Dalo moko no lado no ni en milion 60. Mana sirkal ogolo ni miyo jotho. Era ipok anene. Koro yago to nene. To kudodo jufuko nga. Akia. Okay. Kopogore gi wer ma wagoni endi, okimiwa moko kuom wende mane compose ma iwero kendi wuon ma nyaka sani endi pod inyalo kwano ni mane en tiji. Awero kumu goma. Goma udu kelu. Onjan. Medulago chungwa chudo wa wakongeko. Tuchune pita wudo nyango pinye wadendi ofisa jo bengamor. Wende bina ka ute pa uchiengo jango. Misie pa dialo iye Kenya rwadlela konya kukwe bosi kuimeru. Oke go iro kumanoni weru kumademu. Simbaru tuwe tim jodoar pedo akanye. Noluga ode okumimi amiele kimere kakongo makaja tomo ber. Karati yude pite buon pite nyangao. Rabogin michone kondo miya urka ton bungluro konya kufisa lot kibun. We sani ja igni adi? Adhura ni pira berioka. Pabiro gadi? Pabiro gadi? Tema podi tegno kama. Podi ko kan nyaka ke dhako kendo matin. Dhako matin in go. Kuro siri en ang'o? Siri mari en ang'o mamiyo samoro podi tegno imor kendo itimo ikech jodongo maromo 70 gi wiye kama endi ng'eni stress nego achiedh nade ni ewi gin mana jok ma samoro ni mane idwa bedo mondo bi kama gike to podi wuotho. Ibedo ng'ama samoro timo exercise. Yes. Wan ng'eni ni watimo exercise. Watime mara tum kinge churigo kama. Yes. Miriwe ti dole kama. Kati oke ma first kama. Mano kende en exercise. Exercise okay exercise mopogore. Gipuodho nyakidhi. Tiji michi matagi nyakidhi. Nyakidhi. To ne ling ni ienjire. Ifuonyori. Nyalo fuonyori. Kaka itakia ni dendi dongo ito de mbok ni majogo. Ole ya. Amor kodi ya gin moko kuom promoters gi producers owacho ni jogo eko ma samoro ne nyaka wendeu kendo uso ma mi ung'eru jok mane loso nu wende ma bende inyalo gone gero kamano kuom samoro mi ung'eru makoro wan wawacho ni wadwa maja thum moro nongwacho midole kendo agoyo ne joko manyocha nosebedo ka ywaya mondo ang'e wach maber. Producer na mokwongo tik mapodo tho to loch kanendo bedie. Oloch ne koni ni kik irwak sati tiongo ungeti e dala. Dhi gi sati tiyudo ungeti miumorigo. Mano ng'ama ber mogik. To gi radio kaka ko ane Ramogi. Wagon wer kafaya to mano awi maber manani. Eto wangi abiro liel nyaka pulo mera. Iwana wodi. Une promoters maber. Une jo maber. Ng'eni un joma nyaka wadhial. Kendo nikech samoro nitiere gigo eko ma riekni moko ma untiere godo mopondo ma ka ok wamiyo joluo sani to wanyalo lal nono. Nikech kaka sani endi akia ni bende usegombe kata isebedo gi dwaro moro ni samoro ibedo gi kamoro minyalo kata mana puonje ji kata ndiko wer, puonje ji kata mana kaki wer, puonje ji kata mana gita. Asegombo
To ne wan gi mbunge wa maber kabisa. Iluongo ni Ogola Nyamita. Yes. Nokono ni biro nyiso waka biro gero nwa kamoro mondo wapuonj ji e Uriri sub county ka. Je jothumbe ng'eny koni sana. To koni ok benga son. Koni jothumbe maber ae. Koro gani poko miyo watu kata Nyamita no kata gita okudonge poko kelni gita na kaka ngutuchu. In gi gita ot. Mangutuchu. To kako no miya gita chiela puonj go kata nyithindo makae. Yeah. To komiya Abro mona mi chingwa. Ngine adanga tang gita no ne. Sasa ibro tayo. Inyalo miyo wach mari mogik. Ahinya komakore koda samoro gimoro mane inene thum ma ochalo ni kaka puonj ma nyalo bedo maber kata marach. Samoro nyalo bedo gima ok digomb ka en marach to en gima ok digomb ni jathum moro machielo kale. Erokamano Kafaya. En adieri ni gik mwanene thum to ng'eny. To mologi te marachi mogik. Jathum wuon mapuon de. Kogo thume onyombi. No to kari odhi oko aneno ji mang'eny oik ka onge mon. Galruok rach. Ogalore kochwo wiye kamoto ok osudi. Masayombi. Onyombi mondo kare one. Machielo jathum madwa go thum kata bed igonya titi go ruti go nanda. Temie matek. Ilos windi makendi wuon. Mok ibare mar ng'ato. Ibiro dok chien nyaka chieng'. Composition mari losa mari wuon. Manyar ka in. Okay. Mano apuonjo gi ko mondo ging'e. Mondo sudo dhi mbele. To kigalori gi ji ka ng'ano tho to ibe tho. Kichitiyo go buongo de to kotho titho. Ka koro watieko samoro nyalo bedo ni nitie gimoro ma ineno ka ne wadhi tieko to kwa wacho. Onyalo bedo gimoro ma samoro ochalo puonj mogik kabisa. Kuom ranyisi kata mana tho mar Kasongo kwa mulo magi ekino we unade to kod gik makamago eko. Inyalo tiyo na gi kamera. Kuma dira ma Nyasaye. Kasongo mumera ne ng'ama ber. Omiyo ji maber mang'eny oneno ber. Kendo joma ne ni kodego ne neno maber gadieri. To ng'at ma ang'eyo ni nitie to ng'at maber ng'ato ka ng'ato lam Nyasaye. Nyasaye ema mondo katego thum tilam. Wibeda beda dhano ma in kata kanisa ok idhiye nego thum. Thum wito ji. Siepna. Erokamano ahinya Ongwacho Midule. Kuom rwakowa kendo go kodwa mbaka e dalani kae chenro mar ng'ejo thumbewa. Chieng' moro wachak waduogo limi kendo. Kafaya. Iruduogo mapiyo nikech an gi wer maloso manyien. Sawa. Da pimo nigo kato dange kawe. Ginyalo kwale. Awulole. Gigi masadao ne. Erokamano. Nyakwaro mugi gi kanyo endo adwani mondo mi anyisi ni mane giko mar chenro ma kawuono ni endi mane wagoye mbaka kod Ongwacho Midule. Achiel kuom thumbego eko ma bende iwacho winjo kanyo ka sigana mane ok wang'eyo ni notiyo gi joka Kiwiro Boys. Eka odhi oyudore gi joka Migori Superstars mane otelo koda Kasongo. Kendo bende en koda wendege mamoko mane oloso kende wuon mamit kendo pod ji ohero nyaka sani endi. Riti masani nyinga en Solomon Atito, elo producer mara Alex Obado kaachiel koda jo kamera masupa kamoting'o kanyendo Kamze Shitera mwenyewe kaachiel koda HB Hezbollah. Asante sana Oriti Masani. Nyuma kaze chema disorwa kolepe aone chunyanya igijeni nyonga katoni chungo yako sana mubeni aongera seche misiko yo mumba para igorodira ewa kodika ikomoro maka soda na madodonge na bilaweni ni madodonge wala okodi. Soregi
koro na yude kuondra piny karango simba mayombo lingorita uwinya duse wang' natho gi nyingi auka uko yot ma igodwa gore e pi kalware nyandike anono idomiji sanya ego tieno mora Yedhiyo chola ber kabonjo koda Likoni feri donge wabae kodi Tomako lweta merine taya kanyate Nyaimbo somos kanya joloka Uchwe simat vie kosuko nega Iya mwara kaneno baso chako ngwete Idong Mombasa nyisa ni biro karango Monda kanalia